Ramogi kowere kod weche motende kod romo madhi nyime pacho ka kendo mochakore kawuono to wang'ene motende kod weche mag paro mar chik omenda ma igeto tigodo e biro loso budget kaka ibiro riemb Kenya e kind 2026 2027 hik omenda ma bende paro mar chik mar iluongo ni Finance Bill 2026. Jatend migawo mar omenda Mbadi oketo ler ewi paro mar chik mar omenda mag 2026. Mbadi wacho ni fuoni mag paro mar chik no selok ataro gi moko kuom jogo make mbui kendo ok onyis adier mar wach. Mbadi wacho ni onge osuru manyien ma oketie simbe mag ong'we yamo kata mana chupni mag pi. Bende olero ni osuru mar lewni mag mitumba en mano ma oketi kaluwore kod winjruok mar johala mane dwani nywandgi osuru kata nywand osuru margi kanyakla kendo ng'ade dichiel. Mano wacho ni ok nyis ni omedo osuru e lewnigo. Walter Nyambaga nigi mathoth. Olose log tich mar omenda boma maduong' ma Nairobi. Jatend migawo mar omenda Mbadi olero ni johand mitumba ni kik bed kod kiondko ni weche moko mipilo ni sirikal dhi lodho osuru kuom gima chwe. Gino magikoni nyalo ngunyo e lo wala no piny kendo hinyo menyo margi e chiro magikomba. Hii maneno ya mitumba ilitokea wale viongozi wa soko ya Gikomba walikuja hapa wakakutana na mimi together pamoja na watu wangu watu wa budget, fiscal and economic affairs, tukajadiliana, tukaongea na tukaagree ya kwamba watu wangu watakaa nao pamoja waone ni mabadiliko gani tunaweza weka kwa finance bill ili wasaidie kusimplify taxes ya kulipa. Na hivyo ndio imegenerate hii proposal ya kusema badala ya kukuwa na taxes nyingi tuweke tax moja at the point of entry. Wakati wanaingiza vitu ama bidhaa ndani wanalipa tax hapo na wanamalizana na maneno ya kulipa usuru. Mbadi olero ne oganda ni kik bed kod luoro mar ni duol mar KRA ok bi menyo kaka gitiyo kod simbegi e chwalo omenda ka gitiyo kod M-Pesa. Kendo koni kata osuru mar simbe mawuok e pinje maoko ibiro dhi tama kare. M-Pesa is not income. Kwa hivyo hakuna mtu atafuata KRA, hawawezi fuata wale ambao wanatuma pesa kwa M-Pesa. Hakuna bei ya simu itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote tukaweka tu tax moja. The law is wide. It actually says that the commissioner can get information from everywhere and anywhere as long as it is for tax purposes. So it is very prescriptive. Now, what the KRA has done is, having checked with other jurisdictions, when we ask them, how do you get this information so that you're able to analyze and assess? Because in our side there'll be restrictions from the Data Protection Act, there'll be restrictions from different sources. Now, what these jurisdictions will tell us is, tax is not a private affair. Mbadi okwedo jok moko ni tuche kod weche mondo miyo mien chilo kuom paro mar chik mar omenda melo fare kod auchiel. Anybody, please get the bill, get my bill. Stop giving me many bills, many finance bills. Finance Bill 2026 is now out, published by the National Assembly, and let us engage constructively. I hope this year will not be a repeat of last year where I was asked so many questions on fake bills. Migawo mar omenda okwedo weche mipilo kendo lero ni lai mag loso budget muting'o sidho lai mag budget ma olieki e kod migawo mar omenda, rango chal mar uchumi kendo bedo kod jo sekta duto kod jokanyo. Okoni nyaka gwelie pach jopiny marango kuonde ma idwaro timie lokruok kapok ochwale ne od bura mondo mi orange ka bende inyal kale kosetimne lokruoge kata oyo. Gikone jatend migawo mar omenda some nyim od bura kendo ikete tim kinono kaka bajet no tiyo. Mbadi koni okenge moketi en mar medo choko osuru mondo adita sirikal opong' ok yak osuru kuom japiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.